kanyo ka gin weche go wacho ni njia nyembamba yenye shida mano ema dhi e polo ile pana ya anasa dhi kanyo jehanamu mano kako ndike kanyo muma kaka mane chal mar wacha bishop ochal nade nyabedo jopiny odiradi sani kama gintiere ni to mabe kama duwer nikech ng'eni jodolo bende nitie ote mantie karka mabe dang thuolo mar somo kanisa bende isiemo kanisa makoro nindo kod sirkal ni konchiel kod sirkal makoro miyo samoro gigo mane iwacho kata kinde machon gi jodolo tinde okuoge dhogi kaluwore kod chal mar siasa masani goyo pacho ka mano mapiyo kae to bang'e ka uywe Cleophas adwaro mondo awach ni I think achiel kuom joma wan go ka jowetewa gi nowacho ni piny ma odenyo ok en piny ma nyalo timo anything. And so an adwaro mondo awach ni ka kwe osebedo e piny to wadwaro neno action ma Kenya kwanza pok onyisowa nyaka sama wawuoyo ni. Because adwaro mondo awach ni Cleophas ni ka ndugu Magufuli nokawo telo mar Tanzania, uchumi wa Tanzania no ok ber. But you can see ka Tanzania no wuok mogero a capital city oloko from Dar es Salaam to Dodoma. Nyoan Dodoma nyoro is a beautiful place. Road network nineno ka chalo e Dodoma in Tanzania up to now. Samwa wuoyo kawuono ni kiweyo wach cost of living ma is true ni japiny odenyo japiny onge gima chamo. This government pok otimo gimoro amora mwanyalo wacho ni gisetimo. The only thing mwasewinjo ka giwacho en complain ne giyudo coffers maonge pesa, gin complain ni ok ginyal loso chumi ma nokethi higni 11. And so gima temo mondo awach kani ni there is even division as we are talking now. Nitie pogruok. Because Martha Karua, Eugene Wamalwa, even Uhuru Kenyatta are not for this report because of one thing, cost of living. Cost of living. And awacho ni kadi poni jasimio no wacho ni jidhi ndara because negi dwaro ni mondo mi ngemo dog chien. Then kare negi wuondowa. No ginyiso adiera. Because negi rwako sufrieche wigi ka giwuotho ndara nyaka jomo wang'eyo ni nyalo ng'iewo mogo. Ne wacho ni mogo ok nyal ng'iewo. So today gima nonego gitamre kabisa mane giwacho ni adiera kapok wagoyo keto lwetwa rekodni wadani no ngima dok otimore nade odok piny. Because the truth of the matter, Cleophas, why should fuel bedo cheaper in bathe tok dala kai and mbele dala waka to fuel beche ni malo Kenya? So nitie gimoro mopondo ma ok nyiswa. An nyoro nyo winjo wach maber ahinya manyo wach no ka nyako moro ma account ni nigi siling 800 to otimo tenda mar bilion 17. So pod wanyalo yie gima ni winjo wach no ni idwa duok wuodhe sirikal piny. The question manyaka ng'ato wacho ng'ama dhi rito pesa gi, because rito pesa go is another thing. Kaka wuone mano winjo wach mano financial advisor mar government owacho ni and he will not be a party to lies. So ana dwaro mondo wachi ni sama wantiere go ni josiasa ma wan ge piny ka ok wach no adiera. They are using us to kagi se idhowa magi kalo kuma gidhiye to wigi wil kod joma nyoge idho. That is number 2. Number 3, mi penja sani. Poda dwaro mondo nyisi ni na wache this studio that day na bit kama nyamin wa Masio beteni. Ni king'iyo from the Old Testament okibitamo jolemo mar manindo gi serikal e utegi. To seche go bokibitamo jolemo mochung' oko makwero gik mang'owa maricho. Na locho nukat pore chaka nukendo. So jopinyo we wacho gichak winja ne to un bende utimo investigative journalism. Ung'ia ne e kanisegi. Kikudhi kuonde moko madongo dongo winjo ka wuono ng'anga lemo kama. Dwara ne udunte jolemo gi to wachang'o kuonde mamoko gi. Mondo winj gi wachang'o. So ana dwaro mondo wache ni nyaka samo wuoyo go ni the opposition and the ruling party have just dined together. Now they are sleeping together and they have forgotten the populists. Haya, erokamano ahinya jadolo kuom paro maliw. Okang' wakaw yweyo monego wakaw sani mar nitie chenro monego bed ni chake doho. Koro kwanyalo tieko yo mapiyo nitie ng'eto ma ichiwo ewi chikno mano mar omenda ma bende ang'e ni kinde mabiro ang'o